Team Kenya jotugo matugo rugby Kenya Lionesses dhi nyime gi timo ikruok margi motel ne tuke mag HSBC Challenger Series mibiro bagi alap ma Athlone Stadium Afrika ma milambo. Kocha maduong' Dennis Mwanja nogolo ayanga listi mar jotugo mabiro ting'o nying Kenya e tielo ariyogo ma ibiro bagi e kind tarik 1 gi 2 gi 7 nyaka 8 dwe mar adek. Kenya nitiere pool D kamoting'o timbe mag Poland gi Samoa ka geno maduong' mar Lionesses en tieko e thuolo 4 mokwongo, gino mabiro miyo tiko mar dhi e tielo mar timbe mabiro manyo tiko donje lig maduong' mar rugby series. We'll take a game at a time. We are not ahead of ourselves when we say realistically we'll tackle Poland and then we look at Samoa. We already have their videos from how they played, also when we played them, and the last time we were here, when they were here. Samoa as well. Just polishing up on our strong points, which is mostly our speed, and also we also have quite a physical side because of the size compared to other teams. So we want to capitalize on it, and above all, be fresh for the tournament.